Kweth siasa mar Linda Mwananchi ka otelne gi James Orengo kod Babu Owino koro wacho ni gibiro mako bura ne jodito mag migawo mar arita kwe ewi mano ma giwacho ni en monj matimore e rombe maggi maonge kod jotend migawo noendo. Ne giloso e log tich mar okwach kich bang' rem yudo resruok kowuok kuom jatend okwach kich Mohamed Amin kod jalupne John Onyango mane gimanyo. Gibuogo luongo bende ng'anyo kapo ni monj ma itimo ne romo mag gigo ok ochopo e giko. Wanataka kuhakikisha kwamba kila kijana ambaye alikuja kwenye rally, ambaye alikuwa na anatusaidia kwa mobilization, wanashikwa, wanawekewa murder charges. Mwingine anaitwa Ogada pia alishikwa jana akawekewa bullets. So kazi ya maafisa wako na mabunduki ambazo wanawekea vijana wetu, wako na mabullets ambazo wanawekea vijana wetu, wako na tear gas ambayo pia wanasema wanawekea vijana wetu. So siku ya leo tumekuwa na shida sana, na tukasema kwamba lazima tukuje hapa kwenye headquarters tuongee na DCI director Amin ambaye hatujampata, alafu tukapata naibu wake ambaye anaitwa Onyango. Onyango amekataa kutuona, ako kwenye ofisi. You send officers from Nairobi to arrest people in Kisumu without the knowledge of the officers in Kisumu. This is undermining the authority of the officers that you have on the ground. Secondly, it would appear that the police are being used to interfere with Linda Mwananchi and to interfere with those who support